Masani chando nyithindo sama giloro tiyo gi simu ni iluongo ni child online sexual exploitation. Nyithindo masani Kenya ka 67% yani gitiyo gi simu. To simu ni ka gitiyo go to giwuoyo gi jomoko ma samoro gikia. To ng'ama ntiere ma giwuoyo go no samoro en ng'at ma nyalo chako bully nyithindo gi, nyalo chaka kao nyathini ni bi mondi arom kodi, kia kata ni nyathini dhi kanye. Nyalo kata mana kao nyathini mipo mana ni nyathini olal. Nyathini endi kata samoro girocho nyathino. Omiyo sani mano be en gima timre sana holiday sani. Koro wakwayo jonyuol ni kata sama nyathi tiyo gi simu cha, ber ka wang'iyo ni to nyathini simu ni ong'iang'o. Kata bedni kata ikete TV kanyo ng'iyo TV to gimoro nitie ni parental control. Onego bedni in gi password moro kanyo miketo mondo nyathi kik donje kuonde ma ok onego ong'e. Koro ma en education ma watimo mondo jonyuol ong'e ni nyathi nyaka wariti sama nyathi oloro skul. En tij janyuol kabisa sana rito nyathi ka nyathi oloro. To bende kata mana kamano wang'e ni e kinde ma kamagi piny nitiere koda lony mano